Kawachako ni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen odokne obila e wi tiyo gi teko mathoth kod chielo gi magina kendo nego rowere kinde ng'anyo mane obagi dwe mar 6 kod dwe mar 7 higa ni, kowacho ni ok obi bedo gi wich kuot moro amora mar chung' kod ogaye mar obila kod tim duto mochung'ne arita e pacho ka. Joso Duor nigi ler mathoth. Koloso e kaunti ma Kajiado e seche mane otimo limbe mar nono chal mar arita e gwengego kod twak kod jotend arita makono e bwo chenro mar jukwaa la usalama, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochung' motegno kod obila ma pachoka konyiso jogo ma osebedo ka buogo sirikal e wi donjo ne obila mane onego jong'anyo mondo dhi mbele kotielo ni obila ne otiyo kaluwore kod chike ma pachoka. We don't have the time to do experimental ideas on who will be taken to court by who. We know the law. As a lawyer, I defend the IG, the DCI, and everybody else who has been mentioned adversely because they have just been doing their job within the law. All these people who have been speaking about us, they say nothing about the amount of terror that has been meted on the people of Kenya by anarchists who have burned police stations. They only find it interesting to mention my name and for those security officers that we work with them. And I want to tell them that we know the law. Jatend migao no mar arita wacho ni sirikal oketo ng'ala manyime arita mar jo Kenya e gwenge duto mapachoka moriwo gwenge mag Kitengela, Ngong kod Kiserian kama osebedo kod liet ahinya e kinde ng'anyo ma osebedo e pachoka. There is an act of political unrest related to maandamano and the like. We have seen also, we've witnessed this Kajiado County has really suffered immensely, particularly here in Kajiado East and Kitengela, Kajiado North in the towns of Rongai, Kiserian and Ngong have been the epicenter latest in terms of political activities. I just want to say that as a ministry, the IG has been doing a good job. The DCI has done a very good job to investigate these acts of lawlessness. A number of people have been arrested, charged. Investigations are still ongoing on those who are the funders and those who incited violence and those who are planners. Kaluwore ni kaunti ma Kajiado en achiel kuom counties ma okiewo kod piny moro, Murkomen owacho ni biro ting' malo arita makono ka achiel kod kedo gi yedhe ma mero ji e gwengego. Because this is a border county also, we have pressure that comes with porous border points and particularly dealing with issues to do with drugs and adulterated alcohol. A lot of it is related to sale and transport of ethanol, and we are working with the multi-agency team to see how best we can crack down on this sale of ethanol, especially that comes through our neighboring country. Ewi tudruok e kind pinje manitiere riwruok mar pinje Afrika ma ugwe, Murkomen owacho ni tudruok no dhi maber kendo jo Kenya kik bed gi luor moro amora ewi chik mar timo ohala ma yande piny Tanzania oketo. We enjoy one of the best relationships with the Republic of Tanzania. We understand that they have put in place a legislative framework that may inhibit business between Kenya and Tanzania. We have proper and robust mechanisms under East African Community Treaty. We have the East African Community. We have the ministry responsible for East African trade and foreign affairs, and they're handling those issues. I have no doubt in my mind that these issues will be handled. Joyce Odura, Ramogi TV.